Mshukuru Mungu wetu. Ma ochako losonwa thuolo mondo wayudore Sondu. Aba ametuandalia nafasi tupatikane tena Sondu. An gi wach moro matin madwaro ni mondo asome e kitabu mar Samuel. Ninalo neno kidogo nataka nilisome katika kitabu cha Samueli. Ariyo mar ariyo 11 abiro chako e matin ariyo. Samueli wa pili 11 nitaanza yake ndogo mbili. Kano chopo kar donjo mar dhok, Daudi nolor noa e kitandane. Nowuotho e wi tado mar od ruoth, kendo wi tado kanyo noneno e dhako kaluokore, kendo dhakono nolong'o ahinya mar neno. Kendo Daudi nopenjo wach kuom dhakono. Ng'ato moro nowachone ok en e Bethsheba koso nyar Eliam ma chi Uria ja-Hiti. Mi Daudi nooro joote, nokawe nodonjo ire mi nobedo kode, nikech nosepuodhore kuom chidone. Kendo nodok ode, mit dhakono noembo, kendo nooro wach nonyiso Daudi kowacho, an gi ich. To Daudi nooro ni Joab wach niya, orna Uria ja-Hiti. Mi Joab nooro Uria ir Daudi. Kendo ka Uria nosebiro ni, Daudi nopenje kaka Joab obet, kendo kaka ji obet, kendo kaka wach lweny obet. Mondo mi achikora ei Matino 26. Naenda kwa yake ndogo 26. To ka chi Uria nosewinjo ni Uria ma chuore nosetho, eka noywago chuore. To ka ywakne noserumo, Daudi nooro ji mondo gikele ode. Mi nodoko chiege monyuolo ne wuowi. To gima ne Daudi otimo ne rach e wang' Jehova. Madongo 12. Kendo Jehova nooro Nathan kuom Daudi, nobiro one ire mokone ni, ne nitiere ji ariyo e dala, achiel japith machielo jachan. Japith ne nigi jamni gi dhok mogundho, to jachan ne onge gimoro to mana nyarombo achiel kende manong'iewo kendo nopidho. Agone Nyasachwa erokamano Ni shukrani kwa Mungu wetu. Wach matin masesomono. Kwa neno kidogo ambayo tayari nimelisoma. Akwayo ni kiyudo thuolo mamari. Nilikuwa naomba ukipata nafasi ulio wako. O inyalo medo some duto nikech saa ok adwa ni mondo mi asome duto. Naweza ukausoma yote, sababu ya muda siwezi nikaisoma yote. Wach machielo madwaro ni mondo asom mie tich yote 4. Jambo lingine nataka nisome kwa katika Matendo ya Mitume 4. Matindo tindo 11 kod 12. Yake ndogo 11, 12. Ene kidi ma un jogedo ne uchayo mosedoko kidi moriwo korot. Kendo onge kuom ng'ato moro, nikech onge nying moro machielo e bwo polo mochiw ne ji monego wakwoe. Wamosore e kor yamo kamoro amora miwinja. Salimiane hewani popote ulipo. Chunya ogone Nyasachwa erokamano. Moyo wangu umemshukuru Mungu wetu. Ma osebedo kawuoyo kodwa e piny Sondu ka. Ambaye amekuwa akiongea nasi hapa Sondu. Koa chieng' wuok tich godhiambo manolam Nyasaye ne pawni. Kuanzia Jumatatu jioni ambao waliomba Mungu kwa huu uga. Ne wawinjo weche mabeyo ma Nyasaye nowuoye. Tulisikia maneno mazuri ambayo Mungu alinenea. Kendo ne antiere piny mabor to weche mag lony manyasani. Lakini nilikuwa kule mbali, lakini maneno ya kisasa. Nomiya winjo wach mane Nyasaye wuoye gi jo-Sondu. Nilifanya nikasikia neno ambalo Mungu alinena na wana-Sondu. Koa chieng'no Nyasaye osebedo kawuoyo gi jopinyni. Tangia hiyo siku Mungu amekuwa akinena na watu wa hii mji. Kendo Nyasaye ochako duogo wae town ka manyadichiel. Tena Mungu ameturejesha hapa kwenye mji mara nyingine. Mar mondo wachak wawuo kuom wach Nyasaye. Ili tunene tena kuhusu neno la Mungu. Wach miyalo ka oseyal e chironi. Neno la kuhubiriwa limehubiriwa katika hili soko. Kendo kwane mabe wakwongo yalo ka. Sio sisi tumetangulia kuhubiri hapa. Nyasaye osebedo kakelo jotichne mopogore opogore. Mungu amekuwa akileta watumishi wake tofauti tofauti. Mar mondo mi ochop wachne kodwaro ng'ato mar mondo mi odonj e pinyruodhe. Ili afikishe neno lake akitafuta mtu aingie katika ufalme wake. Chutho to mano be wach momiyo yalo wach Nyasaye. Hakika hilo ndio sababu neno la Mungu linahubiriwa. Moko chunygi paro ni gidwaro ni mondo mi giloka mondo abed jadingi. Wengine mioyo yao inadhani tunataka tuwabadilishe wawe wa dhehebu yetu. Wach mokelo waka en ni mondo wasemi kudu pinyruoth mar jachien. Neno
ochande. ya kwamba atatoka katika mamlaka ya shetani ambayo imemtesa. Odhiambo makawuono omi Yesu wuod Nyasaye kura mar chunye. Jioni ya sasa ampe Yesu mwana wa Mungu kura ya roho yake. Asomo sigana moro machalo mabor matin. Nimesoma hadithi nikana kwamba ni ndefu kidogo. Owuoyo kuom ruoth moro miluongo ni Daudi ma wuod Jese. Ambayo inanena kwa mfalme mwingine Daudi mwana wa Yese. Mungu wachona ni Daudi ka Jese chieng' moro. Agano linasema Daudi wa Yese siku moja. Ne en saa mar odiechieng' to chieng' ne ger ahinya. Ilikuwa saa ya mchana na jua ilikuwa kali sana. Koro nochune mar mondo mi oidh ewi gorofa mar ode. Ilimlazimisha apande katika orofa ya nyumba yake. Kendo ni nitiere kama noloso manokete kitanda. Ina maana kuna mahali alitengeza aliweka kitanda. Ewi gorofa malo monyalo ywe ka samoro liet ng'eny ei ot. Juu ya gorofa mahali anaweza pumzika kama kuna joto ndani ya nyumba. Oyamo puodhe kanyo nikech liet mar i ot. Upepo ukimpiga sababu ya joto iliyoko kwenye nyumba. Muma wacho ni kama noidhe nonindo. Agano linasema mahali alipanda alilala. Okwiyo ane hali mar liet mar chieng'. Akituliza hali ya joto iliyoko kwa jua. Wakna ni kugik sa 11 kata odhiambo ka chieng' donjo. Isipokuwa ilipofika jioni ya machweo. Ochalo ka gima liet mar chieng' noserumo. Nikana kwamba joto ya jua ilikuwa imeisha. Miyo Daudi ka Jese noa malo. Daudi wa Yese aliinuka. Ochako wuoth ewi gorofa malo mar mondo mi ong'i pinye. Akaanza kutembea juu ya gorofa ili atazame nchi yake. Wach manotimore ma gima norodhnogo. Neno ambalo lilifanyika alikutana nayo. Ni e sechego ema dhako moro miluongo ni Bethseba Wakati huo mwanamke jina yake Bathsheba be noneno ka liet mar chieng' orumo. hata naye aliona joto ya jua ikaisha. Owuok mar mondo mi odhi oom pi mondo mi mondo mi okel ode. Akatoka kwenda kuleta maji akalete nyumbani. Ok ang'eyo ni kama nodakie chalo gi aora man bath Sonduka. Sijui mahali aliishi nikana kwamba mtu ulioko hapa Sondo. Gorofa ma Daudi odakie be chalo gorofa maneno Sondu. Gorofa ambayo Daudi aliishi pia ni kama gorofa naiona Sondo. Mama nokodhi luok to wuoyo garama mar mondo mi oluokore gi aora chuth. Huyu mama alipoenda kuleta maji akakata kauli akaoga kwenye mto. Muma wacho ni nogonyore kanyo mondo mi oluokore. Neno linasema alijivua aweze kuoga. Daudi be kochung' kama noninde. Daudi alipoamka mahali alikuwa analala. Ogo wang'e to wang'e orodhno kod mamano. Akaweka macho yake yakakutana na huyo mwanamke. Muma wacho ni ne en dhako mane jaber neno. Agano linasema alikuwa mwanamke aliye na urembo wa kutazamwa. Kech chwore ne itiyo e barak mar jolweny. Sababu mumewe alikuwa anafanya katika baraka ya wanajeshi. En ng'ama chiemo ne ok shida kuome. Ni yule chakula haikuwa shida kwake. Nochamo gima chunye dwaro. Alikuwa anakula kile roho yake ingetaka. Wach momiyo chalo ka gima dende nolosore malong'o. Neno ilifanya mwili wake ulitengenezeka vizuri. Onyar ng'ato makakalo kamoro. Ni binti wa fulani akipita mahali. To yawuoyi muonyo law wacho ni mae monego bed chiega. Wanaume wana matamanio, yeye ndiye anafaa kuwa wauke wao. Kore ka Daudi ng'at ma wang'e par. Daudi yule aliye na tamaa ya wanawake. Onene ka en be osegonyore mar mondo mi oluokore. Muone kama tayari amejivua anataka kuoga. Wach momiyo Daudi nomuonyo law e chunye. Neno ambalo lilifanya Daudi akawa na tamanio rohoni. Ma chuny mar gombo olimogo. Roho ya tamaa ikamzuru. Ma chunyi openjo ni to macha ng'a. Roho yake ukauliza yule ni nani? Ma ng'at machielo olimone kachero. Mtu mwingine akaenda akafanya uchunguzi. Amina. Amina. Echien buro loyi. No dhakono endo. Alipeleka maji akaona mwanamke huyo. Noora achiel kuom assistant mare. Akatuma mojawapo wa naibu wake. Mar mondo mi odhi ononi to en dhako mane. Ili aende akachunguze ni mwanamke aina gani. Ne giwacho ne ni en Bersheba. Wakasema yeye ni Bathsheba. Ma chi Uria ma Jahiti. Ambaye ni mkewe Uria mwana wa Hiti. Daudi nowacho ni mondo mi oringo dhi oluonge. Daudi alisema aende akaletwe. Ne giringo mane giluongo dhakono. Wakienda kwa kasi wakamleta mwanamke huyo. Wach malar lit ne chunya. Jambo ambalo ni chungu rohoni mwangu. En be koyudo ripot ni Daudi dware. Alipopata ujumbe Daudi anamtaka. To en be kako wuok ng'wech mondo mi odhiyo. Hata
Wach ni miyo kelo na wich kuot. Hili neno litaniletea aibu. Sama gima kamano notimore. Wakati kitu kama hiyo ilifanyika, Daudi nomanyo yo. Daudi alitafuta njia Minyalo ketho kesi. ya kuharibu kesi Kata minyalo ruchgo evidence. ama ya kufuta evidence. Mano ji mang'eny samoro ng'eyo. Watu wengi wanajua. Kinde moro e piny Alego. Wakati mwingine kule Lego, Naneno japuonj moro mar sikul. niliona mwalimu mwingine wa shule Kanomiyo nyathi sikul ich. alipompatika mtoto wa shule mimba. En lweny mano
milionge faida. Kufukuza una faida. Odhiambo kawuono. Jioni ya sasa. Yesu ka Jehova. Yesu kwa Jehova. Wabiro kendo. Tumekuja tena. Mar mondo mi ochako dwari. Ili akuhitaji tena. Waduong'ne Yesu. Kwa Yesu. Weti malo ne ruoth. Funga mkono kwa mfalme. Agone Yesu erokamano. Shukrani kwa Yesu. Owacho ni gima ji timo. Nimesema kile ulifanya. Yorachne Nyasaye. Ni kwa mbaya kwa Mungu. To mae momiyo Nyasaye. Ndio maana Mungu Okelo wachne godhiambo. ameleta neno lake jioni. Mar mondo mi dwar ng'ato. Ili atafute mtu Ma samoro jachien opando. ambaye shetani amempita. Wach matime. Neno ambalo linamfanya Ong'e maber jolweny magoye. anatambua wazi vita anapitia. Yero osetemo. Kwa kweli amejaribu. Jomo nyalo wuok e lwenyno. Jinsi anaweza toka kwa hiyo vita. Osetamore. Imeshashindikana. Ajuoke osechamo pesa. Waganga wamekula pesa yake. Otamo ajuoke. Imeshinda waganga. Oseluokoreyo. Ameshaoga kwenye njia. Remo mag gwen. Na hiyo damu ya kuku Otamo remb gwen. imeshashinda damu ya kuku. Osetemo. Ameshajaribu Mar mondo mi okonyore. ili aweze kujisaidia. Osetamore. Amejaribu. Chalo ka gima geno rumo. Kana kwamba tumaini imeisha. Odhiambo kawuono. Jioni ya leo Wabiro gi geno. tumekuja na tegemeo Machielo kendo. ingine tena. Awacho ni niya. Sema kwamba Kata ok osenyalore. hata kama haijawezekana Lwet ajuoga. katika mikono ya mganga, Lwet Yesu. katika mkono wa Yesu Nyalore. inawezekana. Kata ok osenyalore. Haijawezekana Lwet daktari. katika mkono wa daktari, Lwet Yesu. katika mkono wa Yesu unawezekana. Kata ok osenyalore. Haijawezekana Lwet jorieko. katika mikono ya hekima, Lwet Yesu. katika mkono wa Yesu unawezekana. Ode ruoth erokamano. Shukuru mfalme. Omba wacho na niya. Neno langu linasema Daudi ka Jesse. Daudi wa Yese, Nathan odhire. Nathani akaenda kwake, Oneno ka janabi biro. akaona mnabii anakuja, Aparo noremoko ma japesa. anadhani ni yule mwenye mali ako na pesa. Oneno ka janabi biro. Akaona nabii akikuja, En chunyi oneno. roho yake akaona Ng'at mabiro dwaro chai. yule amekuja kutafuta chai Gi pesa mar ode. na pesa ya nyumba yake. Yawa injili miyalo. Au injili ambayo inahubiriwa Ok en gir dwaro chai. sio kile cha kutafuta chai. Injili miyalo. Injili ya kuhubiriwa Ok en gir dwaro pesa. si kitu cha kutafuta pesa. Injili obiro dwaro resruok. Injili imekuja kutafuta E rehema ng'ama jachien sando. kwa yule shetani anamtesa. Injili obiro. Injili imekuja Mar gonyo ng'ama otwe. ya kufungua yule amefungwa. Injili obiro. Injili imekuja Mar duoko geno. ya kurudisha tumaini E dhako moro. kwa mwanamke mwingine Ma jachien sando. ambao shetani anamtesa. Odhiambo kawuono. Jioni ya leo Iwinjo. unasikia Ka Nyasaye. kama Mungu Okelowa sodu. ametuleta sodo, Okelowa gi gimomiyo. ametuleta na sababu. Sama nooro Nathan. Alipotuma Nathan Oneno weche mag Daudi. akaona maneno ya Daudi. Daudi paro. Daudi anadhani Ong'ama biro e limbe. yule amekuja matembezi. Eka Nathan owuoyo. Ndipo Nathani akaongea E weche mag Daudi. kwa maneno ya Daudi. Awuoro ng'ama chunye riek. Ashangazwa na yule roho yake kuna hekima, Ng'ama ruoth ma jatelo. yule mfalme ambaye ni kiongozi Onigi chuny mabolore. ako na roho ambayo inanyenyekea. Sama owinjo injili. Aliposikia injili, Daudi noyiecho lawe. Daudi alirarua nguo yake Nopodho manoywak. akaanguka akalia. Odhiambo kawuono. Jioni leo Kata in e wi gorofa. tukiwa juu ya ghorofa Jachien omaki. na shetani amekushika, Ka ng'ato winjo injili. mtu akisikia injili Onyalo sarenda. yule anaweza kujisalimisha. Iwinjo jaduka. Unasikia mtu wa duka, Kata nyidhi ajuoga. hata kama ulienda kwa mganga Joloso ni duka. bali kutengenezea duka, O in pesa ok ikaw. pesa huwezi ukachukua Gi lweti ma na korachwich. mkono wako wa kushoto, Pesa to ikaw gi koracham. wote unachukua na mkono wa kushoto, Chanji duoko gi koracham. wengi unarudisha na mkono wa kushoto. Iwinjo nyathiwa. Unasikia mtoto wetu, Kata sani ber. hata sasa ni mwema, Neno in gi customer. unaona uko na customer. Chieng' moro yadhno. Siku moja hiyo dawa Biro backfire. ika backfire, Nyithindo minyuolo. watoto unaowazaa Biro lokore raura. watakuwa wapumbavu, Biro wuotho gogunia. watatembea na gunia. E piny sodu. Hapa sondo E sama pok otimore. wakati bado hujafanyika, Injili obiro. injili umekuja. E piny sodu. Hapa sondo Kata nolosi. ajizi ulitengenezwa E piny Tanganyika. kule Tanganyika, Omi yadh ohala. ukapewa dawa ya biashara. Owacho niya. Sema kwamba Odhiambo kawuono. jioni ya leo An gi Yesu. uko na Yesu, Ajuoga mar ajuoge. mganga wa maganga. Odhiambo kawuono. Jioni ya leo An gi Yesu. uko na Yesu, Ohala. wewe ni faida. An gi Yesu. Uko na Yesu, Yadh ohala. wewe ni dawa ya biashara. Waduong' ne Yesu. Utukufu kwa Yesu. Gimitimono. Kile umekifanya Rach ne Nyasaye. ni baya kwa Mungu. Wach manomiyo Daudi. Neno ambalo ilifanya
Odhiambo maka uono. jioni ya leo Wabiro yude ng'at ma Nyasaye omiyo chir. tutapata mtu Mungu amempa ujasiri Owacho ni kata sisondu opong'. ambaye anasema hata sondu umejaa. Gima natima ng'eyo. Kile nilikifanya na litambua. Wach momiyo naringa we chwora. Neno ambayo ilifanya nilikimbia nikaacha mume wangu. Nyithinda nodongo kagee kama gintie. Watoto wangu walibaki sitambui mahali waliko. Owinjo ripot kaka githagore. Na hisi ujumbe jinsi wanateseka. Aseolgi od apanga sondu. Nimeshachoka na nyumba ya kupangishwa sondu. Owinjo ka Nyasaye duoga. Na hisi Mungu ananirejesha. Mar mondo mi adog ir nyithinda. Ili nirudi kwa watoto wangu. Owacho niya. Nasema kwamba Kata nitimo madugo er boma. hata kama ulifanya kile cha agano Nipamo edi. ukaweza ukapiga mapaja Owacho ni ok nidogi. ukasema utaweza kurudi. Owacho niya. Nasema kwamba Wan gi manyasi. tuko na yule dawa Mar Yesu ka Jehova. Yesu wa Jehova. Iwinjo dichuo. Unasikia mume, Kata ninego dhano. hata kama uliua binadamu Irigi pondo sondu. ukakimbia ukajificha sodo, Chuji wacho niya. roho yako unasema Kadokia dala. nikirudi nyumbani Wego ng'eyo. watu wa kijiji wanajua Gima notimore. kile kilifanyika, Kaka ibiro timo. jinsi utafanya Ok ing'eyo. wewe mwenyewe ujui. Ineno ng'ama chiedi. Unaona yule na kupagawa Otieno ok inindo. usiku ukilala. Owacho niya. Nasema kwamba Kata isetemo. hata kama umejaribu Remo mar rombo. na damu ya kondoo Otamore rombo. imekataa damu ya kondoo. Odhiambo kawuono. Jioni ya leo Abiro. tumekuja Remo Manuel. na damu ya Manueli. Odhiambo kawuono. Jioni ya leo Kata jachien. kama shetani Josoi. alishakuweka Weche mag kwa Illuminati. maneno ya Illuminati, Adier. ukweli kwa hakika Wan gi jomoko. tuko na watu Mondo mi ohande odhi maber. ili biashara yake iende sawa. Nitie nyathi ng'ato. Kuna mtoto wa fulani Manochiwo ka misango. ambaye alitoa kama Nonego dhi e liel. alienda akapeleka kwa kaburi Nyathine manothono. mtoto wake ambaye aliaga. E kastama mopong'o dhoode. Sasa ambao wanakuja kwa duka lake, Mano gima ong'eyo. hiyo ni kile anajua, Ok ondiko. ambao wameandika Higa ka higa. kila mwaka Ochiwo misango. anatoa dhabihu Mar nyathi. ya mtoto Mondo oyud kastama. ili aweze kupata wanunuzi. Owacho niya. Sema kwamba Gimitimono. kile umekifanya utakuta damu mahali aliko. Odhiambo kawuono. Jioni wa leo Ka chieng' ochomo nindo. kama jua unaenda kutua, Awinjo jaler. rais mwenye nuru Ka tiende ndiko. kama mguu wake unakuja. Yesu dwaro Adam. Yesu anatafuta Adamu, Olali e puodho. amepotea katika shamba. Owacho niya. Asema kwamba Adagi chuny Adam. nimekataa roho ya Adamu Moringo pondo. ambaye anakimbia kujificha Ne Nyasaye. kwa Mungu. Odhiambo kawuono. Jioni wa leo Ayudi e chuny Daudi. nipate roho ya Daudi Anyalo podho. ambaye anaweza kaanguka E nyim Nyasaye. mbele ya Mungu Mar lamo Jehova. ili kumuomba Mungu. Owacho niya. Nasema ya kwamba Sachwano. Mungu wetu huyo Emwadwa lamo godhiambo. tutakuwa na jioni. Adwaro ni wachung'e malo. Hitaji tuinuke juu. Chung'a malo kama intie. Inuka tu mahali uliko. Adwaro ni mondo mi wayware mbele ka. Nataka tusonge hapa mbele. Kech wadwa lamo Nyasachwa. Tunataka kuomba Mungu wetu Mar polo gi piny. ya mbingu na nchi. Ile microphone ya kwanza please. Akia nuselose. Sijui mshaiandalisha. Adwaro ni wasuna machiegni. Tunataka tusonge tu karibu. Joma ni Kaldara gi kono please. Wale walio kando ya barabara Kori dongi thagori sondu. ikafanya ukabaki unateseka sodu. Dongi midhiero kami chomonge. Umebaki na shida, kuna mahali pa kuelekea. Kelo geno. Tumeleta tumaini. Chunyi oseparo. Moyo wake shawaza. Kata mondo mi dhi deri aora. Wendo jinyonge baharini. Wabiro kod geno. Tumekuja na tumaini. Kata chunyi oseparo. Hata moyo shakumbuka. Mondo ikaw tol mondo ideri. Chukue kama ujinyonge. Wabiro kod geno. Tumekuja na tumaini. Kata iseparo. Hatushawaza Kaka inyalo negori gi nyithindo. jinsi ya kujiua
Wokovu umeshinda. Yesu mwana. Yesu ametosha. Haleluya. Haleluya. Koro iwari. Kuja karibu. Toria tora. Songa tu. Kama ni chirika cha kibibele. Walia nyuma songa tu karibu. Chakigatwa. Pigatwa tua. Wete nuguru gikoni. Wandugu songeni huku. Wadu wa miyo Yesu Mungu. Watakupea Yesu nukufu. Ongegi mate. Hakuna kile kigumu. Hainchie. Ukiwa nyuma. Ochuji toneno. Na moyo waki naona. Niju chiende. Papepo. Nupangi kamara. Wale kupanga mali pabaya. Wangi nyuma pangi luenara. Kuna wale wanapanga wame pabaya. Kajo nyuolgi. Hata wazazi. Udiambo kama geyua. Jioni kama leo wanalea. Unakia. Wanasema sijui. Atumulu mabuda dinduo. Atumulu mwanangu atarejea. Atumulu ticha bi. Kama leo imeunfredi. Wangi nyuma pala deroko hiyo. Wenye pukisi da wadunga. Nyuma kuye jindi negu. Wengine pepe tawaua. Hapoki manusu. Kabla ukunywe somo. Unitoya edalano. Ukovondo akikujia bawa. Kelo Yesu. Umeleta Yesu. Yeye kauono. Imani tu. Ni Yesu ya. Sema Yesu wale. Kago makulwata. Wenye ngobo nishika mkono. Usiniache kwenye wenye wiro na marati. Wenye ukunya ni mabaya. Yola ukunya. Siwezi. Wenye wiro na marati. Ita ni mabaya. Wete na ukunya. Lugwa wawe. Yesu kenda. Yesu pete. Moroma. Yametosha. Wabia mojo sondo. Yoni watu wa sondo. Yesu kenda. Yesu peke yake. Raga tungipi. Ukotisha tu. Kiwinyuka watu mayinigo. Ukisikia jambu likuna. Momodo Yesu mak. Unataka Yesu ashike. Matino bia bia. Watu wadogo sube. Ya watu ninyo tino matino. Nilisema watoto wadogo. Yoyalu kikuwe. Wabide usuwa. Uchini magilumina. Mapepe ya lumina. Kamuno donyo makwenye pilo. Menge unashika watoto. Kati nini we. Hata umeona mwacha. Kinye yulukote musingirwa. Kashu napata mefanya. Imin manonyuola. Na mamake aliyomza. Kiti musingirwa. Wamefanya. Iuonege. Na mamake. Oh Yesu. Na Yesu. Ondonyo. Akegea. Luchiende. Pepo. Emaringo. Inatoweka. Yesu. Yesu. Ondonyo. Akegea. Wote. Radi. Emaringo. Inakemea. Yesu. Yesu. Ondonyo. Akegea. Dulme. Kifafa. Emaweyo. Inakuacha. Yesu. Yesu. Ondonyo. Akegea. Luchiende. Pepo. Weyo. Inawachajea.